gino ma jo siasa kata jotelo bende mawuok e counties mopogore wacho ni en thuolo mag dongruok. Siasa ibro go to gi sani higa mar 2027. Odoyo Widi, ka wang'iyo nyasi ma kawuono en nyasi mar 62 mar Madaraka. Okang' mage ma wasegoyo kaka piny e yore mag telo. Ing'eyo ni okang'e ni wuoyo kuom luo mangima koso kuom mabe koso Kenya. Piny mangima wachake Kenya mangima. Kenya mangima kasto waduoke e counties wa makaluo. King'iyo Kenya ka adieri makende economics maduong' moumo Kenya te. Tadwa na wachi ni Kenya osebedo kadok chien. Gimomiyo awacho kamano e ndalo mane asomo ni nyalo yudo ni ng'ato matin kaka japuonj primary school nyalo bedo gi nyithindo 2 secondary gi more primary to chulo fees moko penjo ng'ato. Tinde nyathi achiel tamo japuonj chulo ne fees moluong WhatsApp group moluong jasiasa many basari. Kane wasomo e university ne wachiemo ka joma chiemo hoteli kata in gi wendo ni moro mano be riedo kare di chiemo. Kidonjo tipogi mshahara moro matin. Ang'o motimore omiyo gigi tinde piny ok nyalo. Pekno tinde ok nyalore. Nikech ji to medore. To kaka ji omedore, ing'e ni Kenya en maro ma wane shareholders, ma wane mwa contribute pesa mobedo go kalore go shuru. Tiende ka ji medore, to pesa bonego be ni medore, magima ne timo ne piny cha pod itimo. Kane wasome primary school, kane bugi rumo titere wele mi manyien. Mago tindi ok nyal timore. Nyisi ni e thuolo ma wasebedo gi Kenyatta mokwongo, Moi, Kibaki, piny osebedo kadok chien e dongruok mar ohala, e dongruok mar mwandu. Omiyo thuolo mwachako sani mar golo gope ma Kenya nigo. Emomiyo wadhi dok kuma nonego wabedeno. Ing'e ni golo gope ma Kenya nigo mane President William Ruto chako. Ochalo jaduong' manokawo gowi kato koro kosetho to koro nyithindi odong' gi gowi. To wuoyi maduong' kono wetege ni gimwatimuru. Ringo mane wachame odwa kane wawe urane matin. Gik mabeyo mane watiyo wawe matin. Wakwong wachodre mondo wachul gowi ni orum. Wagol pesa ufuke wagowi ni orum mondo kik be us mwandu wuora. E gima ne Ruto timo ka to jogi oji okele koko. Nikech ging'e ni dhano mang'eny ok winj tie gima president ne timo ni. Kenya nyodongo kadok chien malach. Thuolo moro kancha winjo ka jomedia wacho ni ng'eno Uhuru ncho wen wagowi ka 10 trillion sani kore ochomo 11. Nyaka wayiere ni kata gowi ni obed ni chule. To nitiere kaka interest bende nitie. Koro komedore mathin onyalo medore gi interest. To onyalo medore ni chudo odeko matin. Taneno ka pok odongo molo kaka ncho dongo e diere mokalo cha. Ing'e ni na winjo ka jomoko compare. Ni ing'e ni Moi noweyo gowi mar 500 billion kende. Ndalo cha dhamana mar pesa ne lich. Sano endi ne nitie ji mane chamo $5,000 gi graduate. Tinde ok nyal miyo ng'ato pesa no. Omiyo nyaka wang'e bende ni kaka piny dongo eka pesa bedo mayom. To kidwa pimo dongruok tipimo ni ang'o ma ng'ama ni e level ma ka nyalo afford. Dhiang' ne uso pesa di ndalo cha to tinde en pesa di. Lo ne uso pesa di ndalo cha to tinde en pesa di. Ng'amodak be nyalo pidho nyithinde madwe rum gi msache no. Koko nyal sani to chon ne nyalore. E king'e ni piny odongo kata piny odok piny. To aneno kata mana quality mag gik matindi gero kawuono. Inyadhi yudo koger olalo moro kamoro gi CDF. Olalo maka mtoko ringe jumba 2 to lwar. Tie dok chien moko mantie madwara president mowuok mokodi nyaka walok kaka timo gik moko thurwa ka. Nyaka walok kaka kelo dongruok thurwa ka. Ok en gima ber ni e thuolo masani. Inyalo ni kuonde moko koro pi onge makata gima ji nyalo modho e alwora onge to chon to ne pi nitie machiegni. Tie na ore betuo to dongruok mwanyalo keto go pi ma sustainable tinde onge. Omiyo onego wawuog oko mondo wang'e ni dongruok odonje thurwa.
to dongruok biro gi infrastructure ma solid mosiko kaka koro stadium mar oger, kaka koro pia manoger, kaka koro chich rech. Kaeto chako biro gi bedo gi joma nigi pesa e gweng'no. Kaeto biro gi bedo gi gik miuso e gweng'no. Mane dongruok. Levels adego nyaka bed ni nitiere mwandu mikwano eka dongruok nitie. Erokamano.